coalition. Collins Okundi ma en achich ewi nek mar barako duoro ma en jarit mar Ida Odinga otere doho odiochieng' ma kawuono. Okundi manyomaki nyoro gi obila mag okwach kich otere doho gi ketho mar nek ma itudego. Doho golo chik mondo mi geng'ne kuom thuolo mar ndalo 14 ka nonro pod dhi nyime ewi masirano ma oncho timore e boma ma Kisumu. Owinjore dok kendo tarik 31 mar dweni e nyim doho. Barak nyocha ne onegi otieno mar chieng' tich ang'wen ka obila nyo gikone bende ondhiyo bunde ma achich ni ne oti godo e nek mare. Respondent 1, Collins Okunda, B, and is hereby detained at Kisumu Central Police Station for 14 days. This will enable the Directorate of Criminal Investigation to conclude the investigation. The respondent will also be escorted to see a dentist and to see a doctor for treatment. The matter will be mentioned on 31st of October to confirm whether investigations have been completed. Achich maduong'